Kodhi mbele nyakoro Mgajwang' William Oduonyo tony bang' od bura mar Senate wito kodwaro mar od bura mar Siaya mar thiche oko e apisi. Senators 27 oramo ni Oduol ok owinjore ogol e apisi ka senators 16 emane ogoyo ombulu mar puodho gol mare e apisi. Motelo ne ombulu makmo nyakoro Mgajwang' kamiti moyiedhi e od bura ne rikose puodho ni gol Oduol e apisno bang' nonro mane gitimo. MCAs ma Siaya yande githicho oko kata yande othicho oko Oduol ka giwacho ni notiyo marach gi apise kod weche mibadhi. Seche gi nyakoro Mgajwang' watudo achiel kachiel gi jafwambo mar Walter Nyambaga kantiere Senate mondo omi onyiswa ni to chal nade Senate kanyo. Walter oimore nyiswa ni tang'o gini madhi mbele Senate kotenre kod tonya mabende koro jalup gavana ma kaunti ma Siaya William Oduol otony godo e Senate odhiambo ma kawuono. Lydia, mana kaki tiket manyikara mobino enne jalup gavana William Oduol otony lwet senators kendo pod biro dhi nyime mar bedo e apisi kaka jalup gavana. Mano okang' mokaw kod senators ma ogo ombulu ma owuok jogo masiro thiche oko ne gin kwan mar chopo 16 to jogo mane siro mondo mi obed e apisi ni chopo 27. Senators golo ombulu e yo manyasani kokalo e mbui to kod mago maching ombulu mane okelo kanyakla jo od bura senators goendo machopo 39. Kinde baka mago jata chenro mag twak od bura Senator Amason Kingi ogolo ng'eto maket kod manono tok luto ombulu kendo kalo paro ni okir oko temo thicho oko jalup gavana William Oduol e chenro mar ne ochwal kod MCS. Motelo manoendo kata tok manotimore en ni nyaka chop seche giendi e od bura kaendi senators mowuok Siaya MCS mowuok mag Siaya nochopo kae mar biro luwo chenro no kachiel kendo loso kod ute mag fwambo kaendi kagiluwo kata bed ni jalup gavana William Oduol otony e lwet Senate gibiro dhi nyime kod manyo yore moko mag thiche oko kapod odhi nyime kod chenro mar chenro manyiso tiyo godo modhi ataro mag chike kendo kagiloso migosi otiato gi seche goloni neno mane gichwalo nyim kamiti no nyongo kamiti no endo kendo kamiti no owiye gi duol achiel mar ni gavana thich oko mak mana ni gima gineno e dier od bura mar Senate en kalore kit kaka chal mar siasa bet pacho kandi. Kata kamano William Oduol ma bende oloso kod ute mag fwambo dakika moko mokalo gi to moro mokalo kendo bende nyiso ilo mare koluwo ni biro dhi mondo koro manya ni kwe kinde kod gavana masani James Agri Bob Orengo kaluwo ni mago ma senators oloso matut en namang'eyo makare mar biro loso kod gavana Orengo mondo mi gidhi nyime kod chwalo tijgi kaka owinjore oluwo kata luwo ni en kod mor kendo duoko erokamano ni senators mago ma Kenya Kwanza kanyakla kod mago mag Azimio to kod komiti mane odhi nyime kod nono kendo bende ng'ado wach e telo mogik. Mane kaka weche chalo kaendi ka nyaka chop seche gi koro en mana mor gi ilo ne johera mag Oduol ka MCS to pod onyonore ni gibiro kawo okang' machielo mar thiche oko to nono oko loko kido ma giluwo ni ne omiyo gichako chenro mar thinyo oko. Lydia. Erokamano ne Walter Nyambaga kuom report.